Kwadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok ne tend migepe lemo mar jogoro mongirore pacho ka. Ikruok ma kamano kata lokruok ma kamano timore mana ndalo achiel kende tok kanyo oriembo e tich Dr. Josephine Mburu kaka jagoro mongirore migawo mar thieth mar oganda kaluwore gi mibadhi ma Kakemsa. Lokruok nyakwar Magajwang' matinende noland gi jatend jotij piny owacho Felix Koskei thuolo mar Dr. Mburu koro idhi kaw gi Mary Muthoni Muriuki ma ogol kowuok e migawo mar arita. Esther Ngero ma yande otelo ne chenro mar telo e apis Prime Minister koro loki kendo odhi bedo jagoro mongirore e migawo mar arita kendo koro odhi rango wechego mag bero jela. Peter Kiplagat Tum ochwal e migawo mar tuke kaka jagoro mongirore kowuok e migawo mar thieth. Jonathan Mweke bende ogol e migawo mar tuke kaka oritere e migawo mar pur kod pith jamni. Harry Kimtai ogol e migawo mar pur kitere migawo mar thieth. Bende Gitonga Mugambi ma osebedo karango weche mag kuoyo pi e puothe koro to ochwal e migawo mar rito bunge. Lokruok ma kamano koro chako tiyo kawuono.